Nyakoromogi obila medo kolo matut lal kod tho magalagala mar apisa mar IEBC Daniel Mbolu Musyoka manyocha otelo ne yiero e kar chung od bura ma Embakasi East. Obila goyudo tipo mag CCTV ma inene wuodh Musyoka ka en kar dak Matasia kendo ji ma dibed ni nyocha oromogo. Kaka jachung weche marwa Ken Mugalero, gai mar jomin bucho chiwo ndalo 7 ne obila mondo tim nonro kendo chiwo ripot e wi tho mar Musyoka. E kar saa 4:30 mar otieno mar tich ang'wen juma mokalo, tipo mar wang' dede kata CCTV nyiso ka apisano mar IEBC Daniel Mbolu Musyoka loso gi jabodabona moro mariko ting'o jawuoth machielo. Jabodabodano wuok weye ka Musyoka dong' chien koloso gi simbe mar ong'we yamo ka en e ndara miluongo ni Church Road manie kar dak Matasia Embakasi. Oloso kuom dakika 1 gi sekon 28 kapok owuok ochomo komachielo. Obila masani yudo tipo mar CCTV kendo matimo nonro kolo matut mar yango jariemb bodabodano manyocha ni kod Musyoka. Obila go bende dwa ng'eyo ni ere kaka Musyoka ne ochopo e apayano ma Church Road kowuok e kar ombulu maduong' mar kar chung od bura ma Embakasi East manyocha ochung'ne bano e kar tiegruok ma East African School of Aviation. Kanyo en maromo kilomita 1.2 kowuok e kama nyocha ne onene kendo kawo dakika madirom 18 ne jawuoth mar tielo kata dakika 6 ne jati kod nyamburko. Nyaka sani chukdar marito kar riwombulu manyocha ne Musyoka tiye osedadho gi gobila. Ler magichiwo en ni Musyoka nyocha ne ochopo kanyo e kar saa 3:30 mar okinyi kendo ni ne owuok bang' dakika 15 kende. Mano ema nyocha ne onene mogik kare mar tich. Obila nono wuok mar Musyoka e odiechieng' mar tich ang'wen kaka ne ochopo Tasia, kaka bende ne ochwe mochopo e gwenge mag Loitoktok maringre nyocha ne odwogo kwanye chieng' wuok tich jumani. Bero nyose tim ne ringre kendo yango ni dibed ni jagono nyocha ne ode mochwo tho. Familia mare ma oneno dwoko mar berono bende yango ni entie kod hinyruok e lwete to kod tiende. Nonro matuti medo tim ne ringre no. Duol mar IEBC kanyakla kod riwruoge makelo ratiro mag oganda medo jiwo jotend arita mondo mi one ni ratiro yudore ne familia mar jagono masani chano ik mare gwenge mag Mwala e kaunti ma Machakos. Ken Muga, Ramogi TV. Erokamano jachung weche